Timbe aboro mawuok e kaunti ma Nairobi biro laro mich mar milion achiel tuke mag 82 Ultimate Cup Tournament ibiro bagi e kind tarik 30 dwe ni nyaka tarik 2 dwe manyien e lap ma Police Sacco. Tim mar Dandora Youth biro ting'o nying kar dak mar Dandora ka tim mar mbalariany ma Strathmore gi Mashimoni All Stars biro ting'o nying Lang'ata ka Kibra kaka giluore kamano. UEFA Dispano biro tugo gi Umoja ka Strathmore FC kaachiel kod Terrace Code biro tugo ne Starehe gi Kasarani. Kibagare Slums gi FIFA Best biro ting'o nying Westlands gi Dagoretti kaka giluore. Chenro mar chako Yanga Finals gi oyuore gi jatugo machon mar Tottenham Victor Wanyama kanyakla kod McDonald Mariga ma okwayo jokanyo manitiere weche mag tuke mondo mi ojiw dongruok mag mich adhula e kind nyithindo matindo. Na vitu tutaanza kufunguka very soon. Tutakuwa na wachezaji wengi. Tuna academy pia sisi inafunguliwa soon, so vitu zitafunguka, ma scouts watakuwa wengi. Endelee na hiyo moral pia coaches kupatia vijana hiyo chance ya ku showcase their talent. Through this initiative ya 82 Sports tuliweza ku organize tournament within Nairobi kusaidia vijana.